Wasura ne nyime riwruoge mag oganda e kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho mar kaunti ma Migori oket tudruok makare kind piny owacho kod oganda mondo oganda obed kod ler en nono kaka itayo piny owacho to ahinya e weche mag loso kod tiyo kod bajet. Jafwambo moro ma Migori Jopiny lerno. Lipot no mar County Budget Transparency Survey mariga malu faria kopare koderio ne yango ni county ma Migori en achiel kuom counties ma oganda kosebiro kayudo ler ka otenre kod wechego mag budget. En lipono bende ma okuom oganda e county ma Migori koro siro. Osebet mayot ne jopiny mondo gibed gi information mag county budget allocation to any project. Documents gi onge to documents maka neno tang'eyo ni yawa dweni kata higani mae gimuket ne agriculture, mae gimuket ne Department of Youth. Hii report ilikuwa inafika 2022 kabla hii serikali mpya ikuje, na saa hizi His Excellency Governor Ochila yako amefanya mikakati ya kutosha. Kuna department ambayo inaitwa Special Programs and External Partnership ambayo inahusisha wananchi na county government operations. Giwach ni kuom higni malach yudo report ka otende kod budget mar county ok osebedo mayot. Kata mana IDP, not all the community or community te yudo information mar dhi mondo megi participate. Koro waneno ni documents kuketo wadhi konyo county wambe owuon, wadhi wacho ni kata ni yawa pesa mar county this nyaka kata kilo donors okonywa kae. E okang' mar neno ni oganda obedo kod yot mar yudo lipode mag dongruok to ahinya mano mar budget e kaunti ma Migori, riwruoge mag oganda e kaunti ma Migori koro jiwo piny owacho mar kaunti ma Migori mondo koro bedi kod tudruok makare kod oganda. As we do this, we need to be alive to the fact that wangi policies in place mangiyo gik moko kaka access to information and ngiyo gik moko kaka data protection mondo miwakel that confidence in communities themselves. Past regime, we've had issues where we were not able to access information, a challenge that we are still facing currently because these documents are not uploaded on the website. However, we've already had sessions with the county government, and I can say there's been great improvement. Jagol marwuogno mag oganda e kaunti ni ma Migori Taita Zorwa wach ni oganda mathoth e kaunti ma Migori pod nitiere mudho e yorego mag budget mag piny owacho. Wadwaro mondo mi information mora ok kata wan kaka civil society organization, members of public, nikech weche moko mag budget gimakore gi jopiny. Japiny nigi nafas mondo timre nade oyud gimo dwaro. Jakom mar budget od boma ma Migori Graham Kagali ne owani od boma ma Migori keto kenge makare mar neno ni oganda koro bedo kod yot mado lipodego ma otende kod budget. Ambapo tumeagree kama Migori County kwamba tunaenda kufikia wananchi kulingana na vile villages ziko, na tunahakisha tunafanya mobilization through the ward admins, through the area MCAs. Tunapata every village being represented at that particular ward. Riwruoge gi mag oganda e kaunti ma Migori bende koro jiwo piny owacho mar kaunti ma Migori ne olos chike ma bende koro nyalo konyo e chenrogo mag kawo pach oganda e kaunti ma Migori. George Juma, Ramogi TV, Migori.